LTN Luo Training Mission. Mani luongo ni Aongo wuod Awendo. Susumila. Iwacho ne? Aongo wuod Awendo. Kosiringa umono chando muhano Nyathino yudo jatiex Iwacho ne? Nyathino yudo jasurado Rambanyo yudo jasubaru Jeff Nyakwaro Lendo. Ine the Supreme. Echa ine Supreme. Ng'eni magi timore te to wan kacha endo be e lit mar Nyaronagi. Nyaronagi. Ma thum ma ogol machiegni kabisa iluongo ni Susumila by Aongo wuod Awendo. Thum ma serious. Aongo wuod Awendo. Nyathini chido chunya Kidonda mikelona. Kidonda miketona ne wacha. Ang'o moloko pachie Tudwa chiena timo managi kwe Nyathina doge na temo na mori Kara mapenzi jera Mapenzi jera. Mapenzi jera Kwa kweli jera Imed parni ka echendo ni tich ariyo wan Egesa Villa
wadhi konya ungu wuda wendo solro mare jothumbe ni kacha turi jothumbe te minyalo paro ni kacha Prince Indah, Musa Jakadala, Freddy Jakadongo iwinjo jothumbe ni kacha munyonore ma serious Tony Ndiema, Freddy Jakadongo bwana ne mani wene poda lidho ni aledha jothumbe man kacha Kovi Makadori bwana wadhi uru kacha chendo tichare wanegesa giri matin tuwadhi mbele kacha chendo LTN to kama kawaida nyaka wadho bed kanyo no endo muwa hoji ji achiel ari adek ndiye gik moko ma ji wacho oko ka wadwa ni koro chieng' tich ariyo ni wachno bwana echa in bi yudi kionge narwa ni tich ariyo no in igine ibede kamera ana bedo mbele gine tich ariyo when next week donki nyalo yuda ma nyalo koso sawa kuyudi to dong wadhi kanyo no endo gi LTN ma serious in ibede gine ibede kamera no problem. Uda Tabio mako joangla te chogo nyachali Super Asenat Gin kumoro momi duongo te yudo gie hey Bidi kudoruma ajabenya Dakine noru Koro rwake ura Judi bende to ging'ane ne gi Minesta ajabenya Idhi manyo thumno ndeka echa ne Susumila kore at the talk of the town. Kapok winjo thum mar Susumila, ang'eni jok mang'eny ong'e mana part mar kidonda miketona ne wacharane. Kusiringa umono chano muhano Nyathino yudo jatiex Nyathino yudo japurado Ramanyo yudo Jeff in the Supreme. Echa ine supreme Jeff mwenye tanga. Jeff ambe kumichua kejini vichuaka umera. Jeff the chuaka. Jeff nyakwaro lendo chuaka di chiel kendo. Jeff chaki. Jeff chuaka kaka ni chuako papati. Jeff chuaka kaka ni chuako Elvis Kadori. Ambe chuaka Jeff. Aongo wechoga ina maten. Jeff chwaka kaka ni chwaka roji chogo. Kaka ni chwako ngani mwelo negi nene. Kate todigimeru. Abongo jaka bwana. Bwana Jeff adwa ni chaki chwaka nyadi chil kendo. Chaki chwaka. Abede giren. Jeff agombo ring. Jeff. Ring. Wechaka nunu kar Jeff.
Nyathino yudo ja-T-Rex. Nyathino yudo ja-Prado. Ramanyo yudo ja-Subaru. Mana ngome bidero gwe. Kel matang na ne jogi gimini screen. Jeff ya kwano lendo. Jeff ine supreme. Echa ine supreme. Nawinjo ka chuo marach. Chuo marach ne rio umari kero temorara. Umari ne penye nonyuol ji dichiel aswipe kodhi kure koso kaka duong' achiel no. Umari penye nonyuol ji dichiel an gasetangulu chiega to chako go koko mang'eny. Umari itimo marach waket kuma obede kode. Bwana General nyako ne be mit. Nyako ne mit ome. Kone mit. Akeni begina ne maber. Senene. Ateto bango chunya Umari na. Donge biro hinyi. Bwana make. Wanzani walonga no wagwelo gik moko jo malamu nwange mamarach momedo mona gwelo. Mano poko chwaka. Wapai mano poko chwaka. Okiyudo ring. Bodi. Boka yudo ring. Ini wal. Ewal. Ngama dwa mi ring, Jeff? Jeff ngama mi ring? Ramanyo yudo, nyathino yudo ja-T-Rex. Okoto nyuka. Imagine in Crown athlete. Imagine inaniambia niache ukunywa ndio. To date niliacha kunywa hadi maji. Na hajakubali kukuwa na mimi. Anyway, it's life. Aolea. Winjo oko kanyo nang'o ni oko dhi chako nyiewo crown. Bwana ini chande kigoting'e na dwa loso challenge mar ahongo bwana. Ing'e loso challenge. Adwa part mogik no. Aket challenge. Yes.
Wana thumno wasego mang'eny omera. Dhi e YouTube kacha chendo manya Ungu Wuod Awendo soso. Iluongo ni soso mela. Thum mamit ahinya. Kasto gi sani endi pod wan e kuyo mar jaber Nyaronagi. Ma en jaod Ahungo kanyo no endo. Ne en jaod Ahungo kendo pod en jaod Ahungo. But no ng'ielo rengo. Kata kamano wan kod gi e kuyo. Iluongo ni our condolences dhine family and friends kendo wakwayo teni kaka johera mag LTN, johera mag Umari, johera mag Ahungo, johera mag jaber Nyaronagi waromuru kae chendo e Gesa on Tuesday. Waraduru sama chon nodhi bedo night event. Wachopuru mondo wa support Ruoja Thum. Wan kaka joluo waraduru kacha te. Ana dhi donjo gache gi team LTN te mondo mi wa support Ahungo Wuod Awendo oko jaode. Ko kamano agonu erokamano ahinya. Wawinjuru Suso Mela. Suso Mela by Ahungo Wuod Awendo. Jok mandiko ne nyathino bang'o chunya iwinjo. Ni nyathino bang'o chunya nyathini chuoyo gi chunya gi iluonge ni Suso Mela. Suso ang'owa? Suso Mela. Pod en mana LTN Luo Trending Nation kaka pile. Biro kaka pile. To an Umari na chieno jemone mbele. Chiene mineno mbele ming'ondo boka. Kata dhako ngudi nigi chake kod kumiri.